En geno mara nyakwara mogini Rio Makare machiegni weche manyien mag migago e thuoloni ma Jumamos ka arwakini machiegni to mokwongo wawinjane mago ma wamiyo pek. En fuong'ruok ne jopuonjre manotimo penj e klas 12 higa mar 2023 tok sirikal yango ni jopuonjrego ok dhi chulo fis moro amora e kuonde tiegruok mamalo kaka nonego timre. Kurudisha Kindiki mahali alikuwa ni kitu ambaye amefikiria mzuri sana, because ni mtu aliyefanya kazi kwa kila jamii bila kupagua, bila kutumia ukabila. Paro mopogore medo nyuolore e wi gwelo mar jotend migepe 11 manyotim kod jatend piny William Ruto odhiambo manyoro. Ramogi TV wayudo mich ma en osimbo momiwa kaka ondike kani fastest growing vernacular TV station in Kenya. Tiende ni mae wang jowi motelo e kelo weche manyien kod sigana mopogore opogore ni nyakwara moge jwang kamora mora ma entiere. Kambi mar Royal Media Services orienye nyasi mar chiwo mich manobagi e boma ma Nairobi otieno manyoro tok wang jowi mage duto adek yudo mich. In gi thuolo mar oro ote machok e laini mar ote machok ma en 3-600 machiegni nyinga Milton Ochieng'. En fuong'ruok ne jopuonjre manotimo penj ma klas 12 higa mar 2023 tok sirikal yango ni ok gibi chulo bath fis manonego jonyuol chul ne tiegruok margi. E oboke ne ute mag fwambo weche, duol mochung' ne kepo mag kuonde tiegruok mamalo KUPS olero ni jonyuol kata joma ochung' ne jopuonjre koro ok dhi chulo bath omenda manonego gichul kaluwore kod andike mar chudo mar omenda mar somo manochiwnegi. Kochakore tarik 5 dwe mar 8 higani, mbalariany manoluongie jopuonjre biro chiwo ler e wi omenda ma jonyuol koro onego chul. KUPS olero ni onge lokruok moro amora motim e wi mbalariany manoluongie jopuonjre. Jaod bura ma Tigania East osingo ne jo-Kenya ni gibiro timo nonro matut ne jotend migepe manyien mowal kod jatend piny William Ruto. Mpuri Aburi wacho ni kata obedo ni jatend piny oduoke tich moko kuom jotend migepe machon, gibiro nono tiji e thuolo mar higni 2 mane gitiyo ka mar pimo ka giromo dok e apisi. Onyiso rowere mag Gen Z mondo mi obed gi geno kod od bura e thuoloni ka gibiro chung' kod dwaro mar rowere mar yudo telo makare. Kata kamano okwayo jo-Kenya ni kik ogur moko kuom jotend migepe machon manotiyo maber. Mheshimiwa Rais, sisi tunasema asante kwa Meru kwa sababu ya kumleta Kithure Kindiki katika docket interior tena. Na tunasema kwamba wao wakiletwa katika kule mbunge, tunajua kwamba lazima tutajua kwamba wewe ulifanyia Wakenya hii, wewe ulifanyia Wakenya hii, na wewe kama kufanyia Wakenya tunawaondoa. Sisi kama wajumbe tunahezimu Gen Z. Gen Z tunahezimu completely 100% because watoto wetu wanatoka nyumba zetu wakienda maandamano, wanatoka nyumba zetu wakienda kuongea vitu maana tuongea kule nje. Ya kwamba Gen Z msubiri ya kwamba ndio muone vetting ambayo inakuja wa wajumbe bila ambayo itafurahisha hata nyinyi. Jokanyo e riwruoge maromo 28 ma ok ma piny owacho kotelnegi kod duond bura mar Communist okwedo okang' mar ogai mar Azimio Raila Odinga mar riwore kod jatend piny William Ruto. Jokanyo go yango ni nitie midhiero mang'eny ma jo-Kenya kale ma ok nyal tieki kod josiasa kende. E romo mane gibago kod jofwambo, giyango bende ni gichano mar donje ng'anyo mabiro. In fact, we have seen them putting aside their differences, and now they are talking to consolidate themselves and to preserve the status quo. In a sense that they are negotiating to eat on top of the dead bodies of our comrades that have been martyred by the state. So we hope that they will announce that government of national unity as they think. That will help us to mobilize on the streets on Tuesday. Hakuna polisi hata mmoja amechukuliwa hatua, na ilhali hawa watu wote inajulikana waliuliwa na polisi. Mpaka wanapiga wanahabari risasi, wanapiga madaktari risasi. Hiyo ni serikali iko na utu kweli? Hakuna.
Gavana ma Siaya James Orengo oyango ni duond buch siasa mar ODM ok bidonjo winjruok kod mano mar Kenya Kwanza. Orengo kwedo pacho gai mar Azimio Raila Odinga mar riwore kod jatend piny William Ruto, komedo ni nyaka familia manowito jogi e ng'anyo yud ratichgi, kowacho ni e sani jotelo ok onego pogre lemo e sirikal ka familia mang'eny to nigi lit. Orengo ne loso e kachung' od bura ma Lego Usonga e iko mar Kevin Onyango manowito ngimane e ng'anyo manotimore e kaunti ma Siaya. Council of Elders. We cannot kill our people. And the time when we are mourning them, we are looking for officers. That cannot happen. We must first deal with injustice before we can deal with questions that arise out of that injustice. So I'm praying that Kenyans will listen to the voices of mothers like Mother Kevin to see that justice is done. And I want to say those who are in a rush to join Ruto, that Ruto is a passing cloud. I am saying that without a fear of contradiction, because Ruto now has no money, because he's been borrowing, and the Kenyans have told him you cannot borrow. Ruto has said no taxation, but he said he is continuing to taxation, and he refused taxation through the finance bill, so he cannot tax Kenyans. Ruto has lost the confidence of the international community. So, where is Ruto going to take us? Ruto is taking us into a sinking ship. And I'm urging everybody that joining Ruto is a disaster, is an abomination. It cannot work. MCS ma kaunti ma Isiolo opuoyo jatend piny William Ruto e chung' mare mar duoko e tich jatend migawo machon mar arita Kithure Kindiki e migawono. Ka giloso nyoro bang' lendo ayanga mar duoko Kindiki e tich, MCS go owacho ni Kindiki notiyo tich maber e kinde machuok manobet e tich e migawono, kendo nokonyo e duoko chien kuo mar jamni e gwenge maho mar Okak kod Kenya mangima. David Lemantile ma en MCA ma Oldonyiro Award onyiso puoch mare ne chung' mar jatend piny, kendo omedo ni mano biro konyo kelo kwe e gwenge ma pacho ka. Kurudisha Kindiki mahali alikuwa ni kitu ambaye amefikiria mzuri sana, because ni mtu aliyefanya kazi kwa kila jamii bila kupagua, bila kutumia ukabila na bila wakati mwingine kutumia nguvu kuwahimiza wale ambaye hawajafanya makosa. Kulingana na mahali ambaye sisi tuko, ni mahali ambaye tunajua ni mahali mbaya kwa cattle wrestling, lakini kile alifanya, alienda specific kwa njia ya kutafuta wizi. Na nafikiri ile operation ambayo ilikuwa imefanyika bandi yetu ilikuwa ambaye tumeona ni operation ya kujali wale ambaye innocent people. Ile kitu mnataka rais aendelee kufanya ni kuhakikisha ana deal na corrupt, kwa sababu kuna corrupt element wale ambayo wako, kama kuna corrupt wale watu ambayo waliiba pesa ya nchi, wafuatiliwe waweze kurejesha hiyo mali, kwa sababu na ku create employment kwa nchi yetu, ndio wale vijana waweze kupata nafasi ya kazi. Kwa niaba ya wale viongozi ambao tulikuwa nao wakati ile tulikuwa tunashughulika mambo ya amani, sisi wakati Kindiki wakati ulifunja kabineti yako, sisi tulikuwa tunalia Kindiki sana, kwa sababu kuna kazi mingi ya usalama ambaye Mheshimiwa Kindiki aliweza kutekeleza katika nchi, ambaye hijawahi tekelezwa na waziri wote yule ambaye ameweza kuwa katika hiyo nyadhifa hapo awali. Jaod bura ma Sirisia John Waluke ojiwo jotelo mag Azimio kod rowere mag Gen Z mondo rwak twak kaka yo mar yudo duoko ne midhiero ma gidwaro mondo losi, kowacho ni ringo e ndara nyalo biro keto piny Kenya kama rach. Jaod burano osiemo rowere kuom dhi e ng'anyo, konyisogi ni jonjore sani osemonjo ng'anyo ma kamago kendo kelo kethruok mag mwandu. Kanoloso e sub-county ma Sirisia e kinde chiwo chek mag Uwezo Funds ne girube, Waluke nokwayo rowere mondo hore kendo chiw lwasi makare ne twak.
Tunataka viongozi wetu waongee vile Raila ametaka kuongea na President wetu William Ruto. Hiyo dialogue ni kuweko ili nchi hii hatuwezi kuiharibu vile inaendelea kuharibiwa. Rais William Ruto ako na njia na ako na nia ya kupatilisha nchi hii. He has a vision for this country. He has a mission for this country. And he has a direction for this country, beloved country Kenya. Naomba wazazi nyinyi muongeleshe watoto wetu. Nchi ya Kenya haina spare yoyote. Tunataka mwananchi, kila mwananchi awe kabila gani, aweke kipao ya nchi ya Kenya mbele. Usalama wa nchi hii inahitaji sisi wote. Nyakaramogi na monda ka yweyo mokongo e cheno mar migago to kapok adhi e yweyo to mogo ya sure wacho ni Ramogi ler mar atari okwedo duoko Kindiki kod Duale in gi ratiro mar golo pachi kaito jakwath Nyabola kanitiere Mbita owacho ni waneno Ramogi TV wan gi Joja Sembo, Jeno Juang kod Pauline kwambuka mar Mbita Ferry. Nyakaramogi akaw yweyo mathina duogo bang' thuolo machuok kidhi mabor. Have you made plans for the August school holidays yet? Look no further. View Travel has you covered with amazing travel discounts to exotic international destinations. Escape to the beautiful Cape Town for a 5-day trip from $674. Ride up the Table Mountain in a cable car, enjoy wine tasting activities, and marvel at the beauty of the city. Step into the beauty of Dubai from $621 for a 5-day trip that guarantees the adventure of a lifetime. Enjoy luxurious desert safaris, Dow cruise dinners, and magnificent city tours as you shop till you drop. Experience the rich culture and heritage of Zanzibar from $674 for a 5-day trip. Explore the historic Stone Town, smell, taste, and savor the different aromas on your Spice Island tour, and enjoy relaxed evening rides in a traditional dhow as you watch the sunset. Visit viewtravel.com and book your dream family adventure now. View Travel. Dream, explore, discover. Ma an abongo jaka bwana kaka ung'eyo mondo mi yud thuma mar Promise of Love kaka sikiza ti idio star 860 star 416 hash. Ramogi TV e od jothum duto. Dive into the vibrant world of Afrimax. Get ready for a whirlwind of color, flavor, and creativity on Viusasa. Watch as Dennis Chege transforms second-hand sneakers into stunning works of art for your feet. This is what I'm talking about. And that's not all. Beatrice brings a burst of innovation to baking with her unique and irresistible taste of creativity. We call it baking with love. Baking isn't just a recipe. Nice. It's a passion-filled journey through flavors and ideas. This looks so amazing. Tune in to Afrimax, where African stories come alive. Only on Viusasa. Nikaingia kwa mkahawa, mimi kichwa yangu, akili zangu zote ilikuwa kwa nyama choma. So si kuona bado ina run. Vile nilienda tu kukaa chini na nikarudi kwa simu, nikapata bado ina run. Nilistuka sana na nikakaa shout immediately. Vile niliona hivyo, hata nyama nilikuwa nimependa, nilijaribu kutafuna, iko ngumu sana. Si kukula tena hiyo nyama. Mimi ni mkulima na niko na projects, so ni kuendeleza tu ukulima yangu na projects zangu. Ukichukulia ikuwe ni rahisi na ujue vile mtakaa na captain mcheze mzuri,
utaielewa, lakini with the time, the more unacheza, the more unapata experience na unajua jinsi ya kuicheza. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Na ndege pia ikifly away, Shabiki.com inakupatia 5% refund ya stake yako kila siku. Usikubali kulose. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Wakelonu chenro mar tiedero. Citizen Kenya, Freddy Afune Papa. Kama yude mor mar wende magrumba kokelni kod Ninja the Entertainer kod DJ Smollett en miel gi wer motimo Cathedral. Eye kanyo bende wakeloni jangolo mar juma. Chiengeso kangeso chakre sa 11:30 dhiambo nyaka sa 1 otieno mana e Ramogi TV en mor mochwere. Machiegni jatatije maduong' e duol mochung' ne ute fwambo David Omoyo okwayo duol manono kes mar jafwambo Wanjiri Kariuki mar od bura mar od fwambo mar Kameme manochiel gi magina kod obila chieng' ng'anyo e boma ma Nakuru mondo non kes no ero e yo mapiyo. Kanoloso bang' limo jofwambo no, Omoyo noyango ni obila nyaka gol ayanga nying obila manotimo tim kamano ka okwa jofwambo mondo mi omed bedo kanyakla. There have been efforts and attempts by the police to interfere with the investigations so that we can find out who is the exact person who pulled the trigger. It is regrettable that on one side the police keep issuing statements about how they support press freedom and how they want to let the media do their work, but while at the same time members of the same service are attacking journalists for no reason at all and quickly engaging in major cover-up so that the individual policemen cannot be brought to account. We think that the only way to stop this impunity on attacks against journalists is to profile and identify the specific policemen who have engaged in these activities and have them held to account. So I challenge the Independent Police Oversight Authority, despite their challenges which they've stated publicly, to make sure that the policemen who are engaged in this act against the journalists and all those other policemen who have done the same, attacking journalists who are clearly identified and doing their job, and make sure that they are brought to book. Gavana Manyamira Amos Nyaribo okwayo rowere mag Gen Z mondo yetwa kaluwore kod ng'anyo margi mokalo mar kwedo ten county no tich ariyo jumani. Koloso sironga e kinde manotimo limbe mar neno kaka tich tire e gedo ma Nyamira Industrial Park, Nyaribo nokwayo rowere mondo giyie gi yuore romo tich adek juma manyien e laro mar Uhuru Gardens e boma ma Nyamira mondo mi gilalre tieko ng'anyo kendo yudo yore makare mag tayo tij kaunti no. Rowere mathoth nyocha nong'anyo e kaunti no ka kwedo tend kaunti ma Nyamira kendo pango ng'anyo machielo tich ariyo mar juma manyien. TNC ni watoto wetu, wako na maono, lazima tuwasikize. Actually nilikuwa na wazubiri ni receive memorandum yao, lakini ikapatikana sasa wale ambao tuna compete politically wamenunua hii miti ya chembe, ni kama wanakucha vita. Kwa hivyo nikaona siwezi hatarisha maisha yangu. Watoto wetu wanasikia tuwazikizi, ndio nasema tuwazikize, tusikie wako na maono gani. Ile inawezekana tuwaambie itawezekana, hii ingine itawezekana kwa sababu ya pesa, sababu iko limitation of resources. Kwa hivyo Chumaini wamesema wanakuja, lakini kwa sababu ya wakora wale waliingia katikati yao, nataka wakuje Jumatano tuketi hapo nje ya ofisi wanipatie memorandum na mimi nipate nafasi ya kuisoma.
Wang' jowi mar Ramogi TV oyudo mich mar wang' jowi madongo mapiyo e kind wang' jowi mamoko mawacho dhok mokwongo mag dhoudi e kidieny ma dholuo. Ramogi TV ne omi mich e chenro mar Star Brands tok bede yamo kuom thuolo ma hawo higni 3. Ramogi noloyo wang' jowi ma lendo e dhok mag dhoudi e kidieny no ero. Kambi mar tudruok mar Royal Media Services bende norieny e kinde chiwo mich mag Star Brands Awards, kama wang' jowi mar Citizen TV noloyo e kidieny mar wang' jowi moher e piny Kenya mangima, ka wang' jowi mar Inoro noloyo kaka wang' jowi mineno ahinya e gwenge mag masawa mar piny Kenya gi chenro mage mag fwambo to gi keyo. Aya tena tena Ramogi TV wayudo mich. Ma en osimbo momiwa kaka ondike kani fastest growing vernacular TV station in Kenya. Tiende ni mae wang' jowi motelo e kelo weche manyien kod sigana mopogore opogore ni nyako Ramogi Jwang' kamoro amora ma entiere. Ma en osimbo machielo moyudo kaka Ramogi TV, to ken nikech wan wawegi kaka jogo mosebedo ka kelo weche manyien gi, to en janeno marwa mwageno mosebedo ka nenowa are chieng' wuok tich nyaka chieng' Jumapili chak wanuoyo. Mano biro gi weche manyien kacha mikelo pile ka pile, kochakre migago wan kacha gi kacha, chenro mokinyi wantie godo mar piny kod mako romo, kirango gi achiel kachiel nyaka chopo weche manyien mag ang'ich welo, mago imore e kin mamoko. Iwacho bende ni chenro mamoko mosebedo kaka joneno wa mathoth bende neno kendo luwo achiel kachiel, omiyo simo maka kawuono chopo e Ramogi TV. Waduoko pochik pak bende ne jochung weche magwa, kotelnwa kanyo kod jachung weche maduong' Mano J Bonyo, kachiel kod ka jogo motiyo godo weche manyien, kachiel kod ka jogo mabende tayo chenro mamoko mantiere Ramogi TV. En mor marwa kendo en mor maduong' ahinya. Ma en mar nyako Ramogi Jwang'. Poch gi pako chopne bende jatelo mosebedo ka tayo chenro gi duto, mago mag timo weche mag production kata weche gi mago mag tayo chenro mopogore opogore. Mano Latifa Ngujiri, kachiel kod ka joge duto motiyo godo e Ramogi TV kae wantiere kod Perpetua Okoth ma bende osebedo kanyo ka temo mondo mi wayud sigana mamit. Mano nyisi ni in kama kare kendo en erokamano ne jowinjowa, une mumiyo wayudo mich makamano. Erokamano ahinya. Gavana ma Kajiado Joseph Ole Lenku oseo medruok mar kuo gi ketho mwandu e kaunti no e kinde ng'anyo mar kwedo sirkal mosebedo kadhi nyime pacho ka e dwe achiel mokalo. Koloso e kar jot mare, Lenku nowacho ni kaunti ma Kajiado oseyudo lal mathoth mokalo kowuok kuom jore mowuok oko, ma bende kaunti no ero osebedo ka yudo lal, kolero ni ten kaunti no kod jochiw arita biro chung' motegno kendo keto kenge mabiro tieko njore machal kamago e kinde mabiro. Olero ni lweny ma kinde ka kinde maketho kwe e gweng'no to ahinya e kind dhoudi mopogore opogore, ahinya to modak Ongata, Rongai kod Kitengela, oseyudo lal mapek mokalo e kinde mag ng'anyo. Kajiado County is regarded as one of the most peaceful counties in this country. And that is why many Kenyans have found their homes here, set businesses here, and found a place they proudly call home. We therefore say we are not going to sit back and have the looters, the goons, the people of bad faith destroy the Kajiado we have so strongly worked for to make it what it is today. Going forward, the county leadership, together with the county security team, will now come forward to refuse imported violence. I joined Kenyans of goodwill to say, let us have a conversation around our country. Let us not allow our country to go to the dogs. The violence that has been leashed our country, let us stand to resist it. Board makedo kod nyange mar jok manyiri FGM kod rocho ratich joma mine kod nyiri pachoka oriwore kod piny Finland e twak kod jodongo mawuok e Mount Elgon ewi chenro ma twak ewi kedo gi lwenje ma kit chwech. Romono nogen mondo mi ochiw ote ne jotelo kod jokanyo okenge mosego e kedo kod nyange mar nyithindo manyiri FGM, keny momondo kod weche mamoko maketho ngima jok mamine kod jok manyiri e kind oganda ma Sabot. Director mar FGM Board Benedict Loloji owacho ni atamalo 3 mar oganda e Sabot pod ogeno kuom kido manyachon, molero ni mono dongruok dhi nyime kaka dwarore kaluwore kod lek mar higa 2030. Lima kwamba number 1 tutadeclare FGM ifike 0 kwa sababu saa hii
tuko 3.2%, so tunataka ifike 0. Kwa hivyo wazee watadeclare, waseme hawataunga mkono tena mambo ya ukeketaji, wao pamoja na wamama. Alafu tunataka tena kuona ya kwamba vijana wetu wadogo hawa ambao wanaenda katika jandoni waletwe pamoja ili wakae mahali moja, waweze kuongeleshwa na wazee, waweze kujua culture ya Wasabaot na waweze kuweka zile culture mzuri na do away with culture mbaya. Toka serikali ilipoanza kupigana na hii shida ya ukeketaji wa wasichana, tumefanya maendeleo makubwa kabisa. Kwa sehemu ya mlima wa Mount Elgon tumeona kwamba tumebakisha tu 3%, na hiyo ni kazi ambayo in the next 1 year or 2 ni kazi ambayo tunaweza imaliza. Ile ingine ni mambo ya mimba za mapema kwa watoto wasichana, na pia mambo ya gender based violence, na hizo pia ni kazi ambazo tunazifuatilia. Kwa umoja tutasukuma hii gurudumu sisi wote, na CEO amekubaliana ata facilitate mkutano ingine pamoja na wazee ili tusukume hii gurudumu kuhakikisha ya kwamba tukitoa hizo janga karibu 3-4 katika sehemu hii, Mount Elgon kwa ujumla itakuwa mahali ya kufurahisha watu wengi. Nyakaramogi gimora mora mandi chakruok nyaka bed gi giko, achope giko mar weche manyien mag migago, to kapok awei ang'iane ote muoro no e laini mar ote machuok. Milton awinji maler, mano Viron kawuok Narok e Migori. Polo Gango mar Game Oriri wacho ni Ramogi TV ler kendo chopo no yo makare. An Kennedy Jakano akwayo ni Raila koyie to were gi Ruto nikech odhi luto wa e bugo marach. Kaito Odhiambo Kanika Bonyo Kanyagwal wacho ni okayie gi Raila gi gimotimo no, mano ok ber. Kaito jatend piny oduoknwa Eliud Owalo e tich, mano Jasiaya, Newton Jasiaya. Kaito Brian Pinky watching live from Sibuoche Kanyamkago. Kaito Vironi nuo ote mari. Nyakaramogi yena monda tieke gi kanyo, wadwa mar ka weche manyien odich mokalo waloso ni mamoko mabro kelo ni weche manyien mag saa 1 mar odhiambo mana ng'ich welo to gi saa 3 mar otieno oimore. Nyinga Milton Ochieng awuor, bang' thuolo machuok koromo saa 8 waduogo gi pautuke. Oriti masani. Now borrow up to 1 million Kenya shillings from as low as 1.2% as a 1-day, 7-day, 14-day, 30-day